Machiegni jahera mar chendo mar penj laktar kokale RAMOGI TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mata ye chendo ni en Ruth Otieno. Aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' kodiechieng'. Wapuonjore kanyakla wayaw pachwa kendo wang'eyo kaka ngima wa onego bedi ka wang'iyo fuoni mopogore opogore mag del. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo e studio odiechieng' makawuono. En safar mokwongo mwabedo kode to wamor mokalo kendo abro kawo thuolo ni mondo mi arwaki ni machiegni daktari e chendo mar penj laktar. Abo mi thuolo mondo mi ing'eri gi johera mar chenro ni in nyingi ng'a, in wuod kanye, in laktar molonye weche mage kato adonje to kachiel kachiel. Erokamano ahinya Ruth, anto nyinga Oscar Mwale Onyango, aja suba chula mfangano kocha. To kidaktari thiedho wengeji, ayango wengeji mondo ji nen maber. To wathiedho be to ok yango kende, wathiedho ji be. Koro amora ahinya kaka an kaka wuono mondo wawach weche sukari kaka donje wang to kelo shida mag neno be. Erokamano. Amor mar bedo kodi e chendo odiechieng' makawuono. Wacho kata ni uyango wang, tuthiedho wang to ukonyo ji mondo mi onen maber. Nikech wang nyalo bedo kod chandruoge mang'eny mopogore opogore. Katu mar sukari en achiel kuom gigo makelo chandruok mag wang. Daktari kapok wadonje mago duto te inyalo nyisowa ni wang oting'o fuoni machal nade kata wang oting'o ang'o kod chandruoge mathoro mako wang kata wadonje tuo mar sukari kod wang. Okay. Erokamano ahinya Ruth, penjo mimiya no nabiro gi example mar wang ka, okay? Nkech kaka kamera nyalo ng'iyo ka, ma section mar wang, koro ka wachako gi mbele ka wadhi gi chien koni, wang nigi fuonde mang'eny. En gi kiyo man mbele ka, dho ngere iluongo ni cornea, chalo windscreen mar mtoka. Apa ni daktari wanyalo loke mondo mi picha ni omake maber koso waloke mondo kori pim no maber ni wang chalo nade, wang oting'o ang'o kata wadhi nyime kod twak. Kamano. Koro sehemu ma mbele ni iluongo ni cornea. Ochalo windscreen mar mtoka. Nyako beda gi ler kabisa mondo taya ka oko kalo maber. Iye ka wan gi kiyo miluongo ni lens. Ochalo kama, okay? Nyako beda maler kamano mondo inen. Kasto kidhi zaidi wan gi space moro toke ka man gi chalo kuon, chalo jelly, ma kidhi mbele gi igni oyeyuka olokore usi matin. Kasto chien koni wan gi gima iluongo ni retina, gima orange ni en layer ma taya ka mbele koni kalo kiyo ma mbele, kalo kiyo ma iye chope retina ni loko stima ma kale nerve, ma e nerve miwinjo ni optic nerve cha, madhi nyaka e obwongo kasto aneno. Koro mane example mar fuondi. Oko ka be wan gi piend wang, eyelid, manigi yier wich ne be. Oko mar wang be wan gi fuondi moko miluongo ni muscles gi. Uneno, kanyalo loke kama, magi muscles ma king'icho to loko wangi malo piny kando gi kando kamano. Emien gimochwe gi Nyasaye en perfect organ kabisa. Erokamano ahinya. Maa e kaka wang chal, maa e kaka wang onego beni tiyo, maa e kaka wang nochwe monego beni irite kamano mondo mi oti maber. Ka wantiere iwacho ni eiye kaka machalo bakule e wang kata kama chalo agulu e wang ka bende nitiere iwacho ni ang'o mantiere eiye kanyo ei agulu mane toke kanyo. Iluonge ni vitreous. En jelly sama nyuoli cha obet gima thick ahinya. Ochalo kuon. Opota ahinya. Ochalo kuon. Kaka igni dhi mbele, koro olokore maliw matin, koro owere iye kuonde gi. Emomiyo igni kosechopo 50, 60, ng'ato nyisi ni oneno usi kakalo kong'icho. Mano gima ntoke ni ema koro olokore moliw, osude i wang'i. Ok en tuo jitebro kale stage no. Owere gi chien koni ma olal kien, odhi piny gi gravity olwar piny koni. Omiyo ok en shida mora mora. Mano babu mulo odiechieng' machielo kod kaka inyalo konye nikech gin kata isechopo igni 50 kata igni 60 pod idwa ni nen maber to koro seche mineno usi mano story moro ka en gima maber ahinya. Wadonje twakwa tuo mar sukari, diabetic eye, tuo mar sukari kod chandruok monyalo kelo ne wang'. En chandruok mane daktari? Ruth, tuoche mag wang' ei sukari ka ng'eny. Kacha gi oko kone no ni nitie piend wang' eyelid cha. Inyalo yudo gimilongo nyaburguok mang'eny. Dwe kata juma ka juma tutwa e side achiel dhi korka chwich korka cham kama. En gima timore juma ka juma. Mano nyalo bet shida ma dalili ma sukari be. Mar ariyo kia kanyo area ma mbele mano wacho ni cornea, kiyo man mbele ni monego bed clear, windscreen mar wang. Be nyalo yuda adhola nang'o? Nikech pi wang bed gi sukari mang'eny. Kantie sukari mang'eny be sukari no yudo kute mag bacteria mami gimeno ni ulcer. Koro mano be adhola, mano be ko
en gi thieth ne ko kithiedhe maber ochango gi mbala okinen maber kidhi ei wangi be koro nitie kio mae ma ji temo ng'eyo ni cataract koro ka kio ni ok ler olokore maracha chal ka gima en gi chakie en gi mano iluongo ni cataract mano be biro gi sukari kidhi mbele iye koni gima nowacho ni chala gulu no ka inyalo chwero remo be iye ka nikech sukari ok dhi maber ok ikontrol maber inyalo chwero remo ka mano be miyo ok inen maber iluongo ni vitreous hemorrhage mano bleeding ma iye kanyo kasto machiegni kuma iluongo ni retina ni ler ma orange ni nyalo yudo remo nyalo yudo mo nyalo yudo kuot moro gi pi iye kanyo mano be affect kaka ineno remember ka taya ma mbele kale kio gi te lwar ka iloke stima mondo kale ler madhi nyaka obwongo omiyo ka retina ni ok tim maber ok ibi neno nyaka inen retina nyaka beda structure maber kamano koro mage fuondi ma sukari nyalo donje kata mogik nerve ni be nyalo yudo tuo mar sukari ma ok onen maber ok oter stima maber e obwongo mano be miyo ok inen omiyo gik moko ng'eny tiwacho kata ni pi wang' bende nitiere gi sukari pi wang' nigi sukari ka sukari e dendi e remo ni malo pi wang' be bed gi sukari ok ni ki ywak inyalo bilo sukari gima wacho ni kopim tibo yud sukari kanyo mana kaka kopim lach be yudo sukari omiyo sukari mane pi wang'i ni okelo kute nikech kute ohero sukari okelo kute ma concentrate mbele kanyo kelo shida ariyo nyabur guok cha nikech yier mar pien cha yier bet e wang' oko mar wang' e pien no jumbe 4 jumbe 6 owuok kama nyien cha poko eyelash kama nyien jumbe 4 hadi jumbe 6 kama nyien no poko wuok kid gi bakteria kute mag bakteria ng'eny kanyo nikech sukari yudo nyabur guok nang'o nikech bakteria go donje bur gi multiply ya kanyo koro kelo tutu rami chako gi koni mara dhi malo mara dhi piny madhi koni gi koni mago te tuoche mag sukari kamano ma tuoche mag sukari chandruoge mag sukari e wang' gi thoth mokalo gin kidienje mopogore opogore ochako gi e kio mokwongo mar wang' onyalo dhi e kio mar ariyo onyalo dhi nyaka retina ma iwacho kata ni ema ler donjo kae to donje nerves ma bende oro kaka otene sitima ne obwongo mondo mi wang' onena maber kamano wadhi chako kod mane nikech wacho no tuoche madhi mana abich wacho kanye daktari mano be Ruth pokatieko tuoche mag sukari e wang' ng'eny nitie moko ma ichiew tiyudo ka wenge ni ok sud pamoja ing'eni Nyasaye nochwewa ka ng'iyo koni to wenge na luore kamano ok ichal chameleon nang'o ong'ongruok ma wang' achiel ng'iyo kama dhano ng'icho pamoja wacho ni conjugate eye movement sukari kok ber ichiew gokinyi yudo ka wang'i achiel okwamo ok odhi maber okwamo to rami ok onen maber mano sukari odonje leche ma oko gi mana nyisogi odonjo kuonde gi okay to by the time ochopo ka iyudo ka figo gine heart dende fuondi mang'eny e del bet nga gi shida be wang' ok dhi kende wang' en sehemu mana achiel e del nitie shida mang'eny madhi mbele be omiyo kin gi shida ma sukari nyaki hakikisha ni ipimi maber ithiedhe maber ifuata maagizo kaka inyisi cha ichiemo maber igo exercise maber mago te nyaka timre lakini ka odok e wang' mana kaka ni penjo Ruth ang'o ma nyalo timo ka nikech king'iyo sukari maber nitie sukari en ariyo nitie wacho ni inherited family ni osebet go to nitie mabedo gi lifestyle anyuola maringe to moro en ma lifestyle kaka koro kaka wachiemo processed foods gik machalo sausages ma ji ohero chamo mang'eny gi nyama choma ang'o gigi ogiricho ni ichamo gi lakini ber ka ing'eni ndalo machon joluo donge nong'ere ni ne wachamo ang'o cha omena ne ng'eny omena rech kuon bel gini alode mopogore sugade bas tinde donge un gi glove ugo mana sim to sekel ni kia KFC kia ang'o sekel mago chiemo moko ma ok gine okay fast foods actually fast foods mok kony del to ng'ama chiemo kama be iyudo ka kako bet maisha ne okogo exercise mang'eny kodwa dhi gorofa mar ariyo okawo lift kodwa dhi kamoro amora osego sim osekelo apiko ok rite rangach apiko chopo nyaka dhot okay ne omiyo gige exercise ji ok tim to magi te ji ong'eyo
ok ni ji kia ji ong'eyo magite en mana ni lifestyle koro ji temo fuato gik magineno e TV gik magineno oko TV be tinde ji beta ng'iyo TV ng'ato ok wuog oko ng'ato ok tim anything any form of exercise manyalo konye kata gwe mpira moro ang'o gini koro nyithindo be tinde yudo diabetes wang'e ni diabetes be donjo nyithindo higni 8 ka ma bet matek ahinya to control mano nikech nyathi nyise ni diet ni biro bet kama mano tek ahinya koro tuo mar sukari ni omedore nikech lifestyle waloko lifestyle kaka ne wan chon ok wan sani kamano erokamano nya daktari wabo mulo tuo mar sukari ni mana matin nikech maino wa kata focus wa maduong' en tuo mar sukari kaachiel kod chandruok mokele wang' mabendi pimonwa ni gin gik mabiro kotenore kod gik mopogore kaka wadak samoro bende obiro kokalo kuom anyuola samoro mar anyuola gi minyalo time malich ahinya onge nikech onyuoli e family ni jogi niga gi chandruok mar tuo mar sukari iboyo nyisowa ni ere kaka ng'ato nyalo temo mondo mi ogeng' kik chop makoro kelo ne chandruok kake wang' ni nyiso wakata ni ka ine ochope wang' to fuoni mang'eny e del ka osekethore kuom ranyisi kichogo kinyi tudo mana ka wang'i omoko ok onyal sudo tiende ni fuoni mane del osechako kethore retina ni nyisowa ni nyalo kethore mabende nyalo kelo chandruok nikech tuo mar sukari iketonwa picha maber ka mokalo daktari inyalo chunga mondo mi ipimnwa ni ma en wang' maber wayudo ka leche mag remo beyo kod mantiere kod chandruok kod kaka chandruok donje wang' makelnwa chandruok mar wang' mabende kelo kod sukari wadendo ni diabetic eye erokamano ahinya Ruth koro mae wang' maber maonge shida moro amora kichako mbele nitie kioo mananyise ni iluongo ni cornea cha nitie kioo ma iye miluongo ni lens nitie space matokeni machalo agulu kaso nitie retina ni ma lechene dhi maber kabisa kaso ma e nerve ma connect gi obwongo koro onego bed kama taya biro ambele koni kale kioo ka bire retina kale nerve dhi obwongo kasto aneno koro kibiro koni ma koro sukari osedonjo nyaka retina tok wang' kocha taya biro gi mbele ka kale kioo ariyo gi kochopo chien ka ok ne retina koro osechako chwero remo nitie boche be mosedonje retina ni ok nyal tiyo maber retina chalo film mar kamera machon ka film mar Kodak Fuji film ni ken gi boche ang'o gini kata kigo pichni didi itere studio idwa luoke ok bi golo picha maber koro mane shida mar retina ni kata ka stima kalo chien ka machopo obwongo ok nen maber momiyo iyudo ka neno dok piny koro mane shida mar sukari mar retina koni cataract be donje ka adhola be mar kioo mambele ne be bentie magi gik manyalo biro kamoro achiel gite timore dichiel kata ginyalo timore okang' ondamo pole igni dhi mbele lakini gimipenjo moro Ruth ka ng'ato obedo diagnose gi ugonjwa mar sukari nitie gik manyaka itim mokwongo nyaka ipim wengeni nyaka ipim figo nitie gik manyaka tim nikech sukari ni osebudhe dendi onyisi ni koro in gi shida mar sukari ikia ni sukari osebet igni dweche nikech nyalo bed ni isechako yudo shida mag retina gi ineno koro okirit ni chieng' moro ni ok inen maber ichiewo gokinyi wang'i rami kiringo biro irwa to gimoro kendo manyaka wach ka kikwa dhi od angolo ing'eni joero ing'eni od angolo ok en kama ithiedhe wang' en kar angolo gin gi rol gi uso angolo mano sawa onge shida lakini ka wang'i rami kin gi shida golo tutu ok nen maber chak gi daktari mokwongo daktari mar wang' ema biro nyisi kapok idhi od angolo kamano SMS en 23600 chendo en penj laktar kawuono waketo maino e chandruoge mag wang' kikelo kod tuoche mag sukari wadendo kacha ni diabetic eye daktari ni wacho kacha ni kose tim diagnosis tiende ni kose pim moyud ni intiere kod chandruok mar wang' nikech sukari timanyo kaka ichako thiedhi diagnosis ni utime nang'o nitie kaka ipimo remo ipimo lach be nyaka pim kose pim mago nitie test moro be matinde watimo ma ng'iyo kiwango mar sukari e remo dweche 3-4 nyinge HbA1c nikech mano konyowa nitie jotuo mabiro iri to sukari kipime 10 kare to king'iyo wang'e to nigi shida
to ng'ad ni ben gi sukari adier to kipimo test ni nyisi ni kiwango ne ni malo kata samo ok inene cha kata ken gi test ntie masin ma ji bet ge ot ma gipimorego mipimo go sukari nyinge glucometer e dho ngere kata kipimo gi mano seche moko inyalo yudo kober to kipimo gi test pimo dweche 3-4 kama mi kiwango manyisi ni sukari ne oko control maber sukari nyaki control itiyo gi yath ntie diet plan ntie jomilong ni nutritionist mami advice maber ntie watch exercise ka ntie watch ni the whole social well-being ma nyaki par ni gini ok en tho ok obitieki ok en tuo mibodak go nyaka kata igni 100 you know ok ni obotieki ni kata ke ni inherited mwacho ni marane family cha ni koro kiseyude ni koro maisha ni orumo hapana kifuata maagizo maber onge shida mambo timore idhi mbele ithiedhi konyisi ni ngi sukari kawuono ineni ka wang ineni ka jo figo wate wapimi kaso wanyisi di duog bada iga achiel kata dweche auchiel duogi nikech wasechako neno dalili mag sukari ya wangi mana kaka ma koro moket ni koro sani magi boche ma ing'eni koro ochwero remo ma ler ma connect nyaka ubwongo cha magi boche ma imiluongo ni idima koro idima maanisha ni koro ogolo remo ogolo boche ma pi kuodo mishipa mar retinano ma ko kuot okonyal neno ntie thieth mano waboacho chopo kar thieth lakini ma very very en gima timore ahinya e sukari ahinya tuo mar sukari en tuo ma ng'ato nyalo yudo inyalo nyuol godo ng'ato kata lifestyle kaka ni daktari pimo cha lifestyle opimo kata ni kaka wadak tiende ni okijak dendi okitim exercise kaka ji chiemo michamo en chiemo machal nade ka achiel kod kaka iritori inowuon kar exercise kod tuo mar sukari ka waboduogo kwaseka uyueyo mondo mi daktari opimnwa kaka onego beni timo kaito tokeno wabong'ia ni to ponono ni winjo ranyisi mage to rumo nyisi ni sechako bedo kod diabetic eye namba mar SMS en 23 wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni omiyo kik idhi mabor kata matin kikisudi Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. To get this song as your skiza tone, dial *811 *345 #. I repeat, *811 *345 #. Skiza na citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa.
Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo tuo mar sukari. Kinyalo paro chien kacha ni wabedo kod tuo kata chenro makende mane wang'iyo chandruoge ma tuo mar sukari kelo ne tielo diabetic foot. Kawuono wayudo ni kare tuo mar sukari ni okelo chandruok ne fuoni mopogore opogore mang'eny mag del. Wang bendo nyalo kelo ne chandruok mapok nodwaro yudi. Daktari kapok wadhi mabor ahinya aneno ka itang'onwa pichani. Pichani diher mondo mwapuonjre godo ang'o kosango matimore ka kotenore kod twak ma wantiere godo mondo mwangi kaka wanyalo konyore kata wanyalo yudo rieko kokalo kuom picha ma kawuono ni. Ero kamana inya Ruth we chunga dhi machiegni kode. Koro mai masin ma wapimo go wang. Kibire office kacha, kibire clinic wa, masin ma koro abet koni ang'icho iya kachala binoculars machon ming'iyo go kata kina National Park kocha. Kaso jatuo koro keto wiye ka tenore gi malo ka. Koro ma kio manyalo ng'iyo nyaka ler machien cha mar retina. En kio okwati gi wang' wakende. Nitie kio ma watiyo go mar ng'iyo iye. Ma nyaka apima maber mondo ng'eni opim chakre mbele nyaka chien kocha mondo ng'eni nitie shida mora mora kan tie wang'. Masind ni longa ni slit lamp microscope. En gi nying. Ok en gimora mora ma yudo oyae kama en gi nying manyaka apima kapok opimi gi ma sami pimi shida ma sukari ok de wachni osepimo wangi ma stethoscope wa kidhir cardiologist physician ongi gipimo bas ma marwa ma watiyogo e kawa nyisi kabisa ni wenge ni beo warom dweche auchiel higachiel kawa pig moro gi ka be wanyisi anyisa ma be seche moko wapuonjo nurses doctors be ma ni gi piece moro ma kin gi assistant ni be nyalo ng'icho gi ka neno gi mineno omiyo be wapuonjo ngaji mondo ng'e shida mag sukari go be awinjo kiwacho kacha ni nyalo ng'i wangi kokalo kanyo to nyiso gimora mora nyaka matimore tok wang' ma ler madonjo nyaka e obwongo to wacho ni ka beto wanere tok dweche auchiel tiende ni ka beto nego be ni ng'ato dhi mondo mi opim wenge ne e thuolo marom nade e higa achiel higa ka higa dichiel higa lakini sana kisechopo higni 40 ber nyaka hakikisha ni higa ka higa mana kaka timo executive check up male check up ng'iyo gige cancer mi screen ng'iyo sukari ng'iyo blood pressure ng'ango 40 years higni 40 kadhi mbele nyaka pim ken talk before 40 years ber ko pim kin gi shida mar family inheritance wachni kin gi shida mar sukari mar inge family kin gi shida mar glaucoma ma kuma wan gi pressure mar wang' cha ma nitie picha ma bonyiso kanyo be magi gik manyaka pimi chakre kara higni 20 kadhi mbele mondo ng'e kose chako kata kapok ochako tipimi dichiel ka higa dichiel ok pimi dichiel mako yud shida to anyisi ni duog dweche auchiel duog dweche adek kama mondo athiedh kapok odhi mabor ma kik ng'ato wachga ni an wenge nage ok onego bed wang' mana kaka fuoni mamoko dichiel e higa nyaki dhi ka laktar mar wang' Ruth chala mtoka sami riembo mtoka cha donge nitie servicing manyaki tim servicing donge onge shida mtoka ogoli iro marateng'o itimo service na nyaka mtoka ring maber mana dendi be nyaka ringa maber mana kamano ero kama na enya daktari neno picha machielo ka mabende nyiso wa kidienje mopogore opogore mag tuoche kata okange mag chandruok mag wang' kamano Ruth koro ma ochani ranyisi ma ntie pi maringei wang' pi maringei wang' ni en gi pressure ne pressure ntie pressure ma kawaida chala pressure mar tie mtoka sami medo pressure cha wang'eni keto 30 40 okay 30 40 mar wang' be wang'eni chako aboro nyaka 21 ka ma kokalo pressure ni ketho ler mar nerve madhi nyaka e obwongo cha condition no tuoni iluonge ni glaucoma tuoni be bet common bet ahinya e shida ma sukari be omiyo tuoche ng'eny mana kaka ne wakwano gi we are no will wacho ma be bet nga shida mar glaucoma en pressure ni koro ketho ler ni makata ka kiogi tiyo maber kata ler mar retina ni pok igolo remo onge bor mosewuok to ler mar nerve ni ok ti maber ok ibineno nikech onge connection kiae wang'i kidhi nyaka obwongo connection en ga achiel ni ler mar optic nerve omiyo glaucoma ketho optic nerve okay koro ma nyaka bengi ma samibiro masind wacha wang'iyo nyaka pressure gi masindno minyisi ni pressure ni ber kata pressure ni rach ka pressure ni rach to athiedho nitie yien nitie operation kata nitie laser mitimo en penj laktar kawuono wang'iyo chandruok mar tuo mar sukari kod wang' wadedo kata ni diabetic eye Owachonwa kata ni chandruoge kata tuoche manyalo tenore kod tuo mar sukari ng'eny mokalo. Nopimonwa kata ni nyalo bedo
kod chandruok e kiyo mar wang' ka obedo kod adhola, inyalo bedo kod chandruok kiyo mar ariyo kata retina, ma bende wacho kata ni nyalo wuok kama onego bed nobede mo olwar gi piny. To kati wachonwa kata bende ni pressure bende e pi mantiere wang' nyalo kelo chandruok matamre gi nono. Mana kaka ipimonwa kata ni pressure nitiere mipimo e tie mtoka kata mar del, wang' bende nitiere gi pige ma pressure ne ka ng'eny ma bende nyalo kel kod tuo mar sukari to dhi kelo chandruok. Ranyisi mage ma ka ng'ato neno to onego bed ni ochich ni nyaka bed ni wengene osechako bedo kod chandruok mag tuo mar sukari mar wang'. Dalili ma kineno, achiel ni sipimonwa ni nyalo chiew to wang'i omoka moka, samoro nyalo winjo ka tutu wuok e wengeni kod weche ma ranyisi mage kendo ma kineno to nyalo chich. Ruth, gima nyalo wacho ber kokirit ni ine ranyisi tuo osebiro koreka ni wang'i rami okinen. Emono kose mi diagnosis ma sukari ni nyaka iringi daktachi ma mi diagnosis ma sukari ni bro ori ir daktachi mopogore. Gitimo nga kamano. Waneno ji Kenyatta, Nairobi, okay? Lakini kotimore ni noko neni, okay? Oko poko pim wengeni. Nitie shida manyalo timore tofauti. Mokuongo ma ne poka wacho, inyalo neno kaki ng'icho kata kiriembo mtoka, ineno number plate mar mbele ni, isana na igni. Kawuono okine number plate man mbele ni. Samiri yembo cha okinen maber, kata king'iyo taya traffic light cha okinen maber. Kiny inena maber. Eiye kanyo pod ineno ka riyo pod maki, pod ilayo mang'eny. Ranyisi mag tuoche mag sukari. Pod sukari ok ber, ineno. Mar wang' ni waseneno sana jidhir dukni mag angolo nikech ong'eni ok onen maber. Ipimi angolo sama sukari cha ni malo. Angolo mopimi ni teko ne ok bi konyi nikech sama sukari lokore dok piny to angolo ywa wengeni. Igola angolo chal ka gima iyudo ka wera ang'o gini. Koro ber ne nyaka sukari chakore aina mopogore. Gima dawache ni kineno ka okinen maber to nise neno maber igni mar achiel. Mar ariyo ka yudo nyabur guok mag eyelid, ki yudo ka neno dok piny okidwa mwangaza, ki ae odi ki okidwa ler mang'eny, mano ber kopimi. To dhir dakteche mag wang' gintie county 10 gi daktari mar wang', county te Kenya ka. Okay. Ber kidhi od angolo dhiye daktari mar wang'. Awacho wach od angolo nanang'o nikech jiringo ng'e od angolo ka ging'eni mano daktari mar wang'. To ken dhir daktari mondo pimi. 90% of time ibe od nitie shida moro ok en shida mar angolo. Kasto kidoki ka wang'i rami, shida mar pressure bet nga sana nasawacho ni chakore 8 nyaka 21 mm mag mercury. Ka pressure dhi malo mar wang', iyudo ka chiewi gotieno sa 8:10 wengeni rami gotieno. Iwuoyo to kare ang'o marach. Computer mana tiyo go cha koso gima TV mana ng'iyo mang'eny cha ang'o matimore. Kasi dok nindo pengine sa 11 nikech ni stop nindo seche ka. Timore to seche moko king'iyo gima rachar tineno ka gima nitie rainbow around gima rachar ni. Wano ni halo. Mago dalili mag pressure man malo mag wang'. Ineno. Koro magi te mano gima kineno be nyisi ni nyaka dhi pimi gi daktari mar wang'. Kosa gima gite ok ni ko nyisi ni nge shida ma sukari ichaki sandan kata ingeni nitie plan, treatment plan kaka ibo thiedhi, kaka inyalo reduce weight. Nitie jomose nyisi ni nge shida ma sukari lakini mari ni inyalo timo exercise, inyalo work on your diet, kaka ichiemo cha to bro konyi okibitiyo gi yath. To magi te tiyo te. Omiyo gima do nyiso oganda luo en kikibuogi konyisa ni ngi sida sukari. Dhia mbele neni ibu mi advice mabokonyi. Gimi wacho kanyo mabende oduogo chunywa daktari ni ok en death sentence, ok ni koro idhi tho, ok ni koro ngima ni dhi rumo, en mana ni nyaka ng'i nyaka thiedhi nikech seche ma wengeni ok nen, seche ma ine mudho kendo koro ngima ni ok nyal bedo mayot ahinya. Namba mar SMS en 23600 en page laktar. Aneno ote moro kabo somo ote ni kaiti nyalo duoko jahera mar chendo ni mondo mwadhi nyime kiyiena. Erokamano. Owachona kata ni en gi nyathi ma jahiga achiel kod dweche 4 to
antiere kaka ochikorena kata kamano. Owacho kacha ni amor gi chenro an gi nyathi ma wang'e wuok tutu e kona mar wang'e. Wang'e wuok tutu e kona mar wang'e. Mano nyiso ang'o nikech oneno maber to tutu wuok mang'eny. Inyalo konye nang'o koso ma en ranyisi marango to en nyathi ok en ng'at maduong'. Kamano, erokamano ahinya. Shida manyalo timore kanyo, manyalo bet kanyo en sama inyuolowa wan gi wachni nitie yo magolonga pi wang'. Ma pi wang' ae kona malo koni kale nitie bur moro ka to kalo nyaka tok umi chien kocha. Emomiyo seche moko nitie yath minyalo keto tiwinje e duondi nikech pipe mwatiyo gono. Koro nitie nyithindo minyuolo gi pipe ni kapok oyawore kabisa. Sana oyawore chakre dweche 6 nyaka dweche 8 ochieko ka. Kokalo mano nyaka ng'id gi daktari mar wang'. Nang'o nikech okelo shida mag infection gimiluongo ni tutu mawacho ni tutu no. Ma kodiyo side marume kama oboneno gino duogo kendo nikech pipe no oblock. En gima ithiedho mayot. Kodhi e county hospital mora ophthalmologist daktari mar wang' bro ng'iyo mano. Nyinge gi dho ngere waluongo ni nasolacrimal duct obstruction. En gima timore, ok en gima surprise ahinya ang'o gini. En gima inyalo thiedhi, en gima nitie operation minyalo tim, nitie seche moko wakawo pi chumbi wakala e bur man ka to wadhiro iye ma yaw pipe no all the way. Omiyo nitie gik minyalo tim lakini kik obed ga ahinya. Ok en ni okawo pi chumbi nochwake e ode to dwa kete wang' nyathi odhi e osiptal. Ruth okawacho kokawo pi chumbi mano okelo shida maduong'. Odhi pi chumbi mawacho ni iluongo ni normal saline. Wapimo concentration ne wan mwang'e ten sterile. Lakini odhi e daktari county mora kata ken Kisumu kata Kenya kuonde mora kodhi e daktar mar wang' bro thiedho ne nyathino to bro chango nikech ok ber kibet gi tutu ahinya e wang'i. Infection medore, kute mag bacteria ka medore kata virus be medore, wang'i ni nyalo yudo shida mar cornea. Kioma mbele cha ma changi mbala to neno dok piny. Ngene mano be shida te. Erokamano ahinya. SMS na ria 360 penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo chandruok mar tuo mar sukari kod wang'. Ayudo ote mowuok kuom bwana miluongo ni Peter Robia kowuok Migori. Owacho na kacha ni owinjo ga rem mokalo e wang'e seche mamoko kae to samoro bende lal kende. Debed ni ang'o matimore. Kik idwok mano makema kanyo daktari wakawie yueyo mondo wayud weche manyien mabobiro nwa saa achiel. Ka waduogo to kanyo mwachako godo penjo mar Robia omiyo kik idhi mabor kik isudi. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magite chenro mopogore opogore. Tum dag mor. Ngeso ka ngeso sa 4 otieno. Tiedero. Ngeso ka ngeso sa 11 odhiambo. Ngoma owake. Wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich sa 4 otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala.
Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Buya kod kute maketho cham gin moko kuom achiedh nade mamiyo bando ok nyag makare. Duoko makare en Auxo, Belt kod Uxol Macromix. Som andiko e kor yath mondo ing'e mathoth. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Boniface Buvi Kitheka. Niliweza kuona ile advertisement ya wale vijana wawili wale walikuwa wameshinda each 150 na niliweza kushinda hizi 300,000. Ingia kwa mitandao, search ya Shabiki, anza kuwekelea. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Wan kaka ncha wangene president modonjo koro dhi bedo asla nien lasla odhi duoko no kada bech fuel kaka asla koko duoko neno matherengenye me miluongo ni koro therengenye. Gharama mar ngima omedo idho ne oganda jo Kenya kati nende piny owacho medo nengo mauta gi moktine shillings 20 kuom lita ka lita. Raila Odinga oseoji albura mag doho maduong' mogik e ng'eto manigi golo bura mar kwedo yiero mar William Ruto. Jatend Kenya Rigathi Gachagua okone obila mag kwach kich gik dhi apise piny owacho wirani gikelo tungni e apise go. I, Abdulsamad Sharif Nasir, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Gikone osidhi gavana ma Mombasa Abdulsamad Nasir kod ma Kakamega Fernandez Barasa. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Daktari kanepo kwa dhie yweyo ne wantiere kod penjo mar janeno mamoro kata kamano waboka usimu mondi mondo mwadhi nyime kod chendo ni. Hello Mary, penj laktar. Hello. Hello. Mary, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Kamaru wangano. Chak kendo kiyie Mary kwa minji maber ahinya. Awacho ni shida mar wang' manogo. Kochopo gimoro kar sa 10 kamae. Mar otieno. Mar odiechieng'. Koro kanyalo neno maler. Koro aneno gik moko kaka mudo kata kopo ni en credit ma adwaro kata ma Airtel bi. Koro ok anene kabisa nikech gik mondiko tindo. Chandro. Otima kamano koro kendo piny ka piny oru kar gimoro sa 2 kamae koro kendo achako neno maber matin. Chandruok nyalo bedo ang'o daktari? Hapa ni winje maber. Awinjo Mary. Shida nyalo bedo mopogore opogore. Kineno maber gokinyi godhiambo kineno maber nyalo bedo shida mar wacho ni long sightedness. Shida mar inyalo neno maber lakini kaka iendelea tiyo gi wengeni ol. Koro okinyal neno maber. Mano itiyo gi angolo nyaka pimi, daktari pimi. Kikidhi od angolo nyaka pimi mokwongo. Mar ariyo be nyalo bedo shida mar pressure madhi malo dok piny. Pressure mamalo sana wacho ni bet nga saa 8 chika 10 gini gotieno. Lakini nitie joma yudo pressure no godhiambo be mano be nyaka pim. Moro be nyalo bet tije motimo. Tinde wan gi computers. Computer olo wang'.
Nitie tuo ma tinde gi dho ngere luongo ni computer vision syndrome. Ma iyudo ka ng'ama tiyo gi computer to ok kaw break. Wacho ni dakika 40 nyaka break dakika 3. Itiyo gi computer dakika 40 i break dakika 3. Nango nkech computer tuoyo pi wang'i, computer mi ibed gi posture mopogore kaka ibet cha ng'eyi lokore, ng'uti lokore ang'o gini. Mar adek, computer be miyo inyalo yudo tuoche mag short sight, long sight ang'o gini, nkech ing'icho e screen e picha cha to king'icho mabor, kiseng'icho ahinya piny ka, king'icho mabor to kinen maber. Mano kotimore mang'eny lokore ni ibed short sighted manyaka iti gi angolo. Ma be nyalo kelo rem matimore godhiambo, nikech kichiewo gokinyi cha ionge shida, itiyo gi wengeni mana kawaida, onge godhiambo eka shida sana, chakre saa 8:10 ka eka shida donje wengeni. Ber kopim, onge yath minyalo wach sani, en nyaka pim mokwongo, pressure be nyaka ng'i maber, nyaka pim wengeni maber eka nyise ni shida en kama. Seche moko en mana pi wang'i ema tuo. Ngeni nitie tuo mar pi wang' tuo, mano be tuo kien. Mano en mane daktari biro pimonwa. We akwonga kaw simb John Mondi kaeto wadhi nyime. Halo John, penj laktar. Halo John, halo. Machiegni penj laktar. Mawuogi John kawuok e County. Machiegni? Penj laktar ni an ga gi shida mar wang'. Ma kochopo gotieno to wang'a ramaga ma chal gimokete pelo to golo pi. Koro mano nyiso nang'o? Mana kaka nawacho, chala shida mar mericha. Moro minyalo mede be, ing'eni nitie joma nigi shida mar allergy. Allergy en dendi react gi gik moko environment, wacho ni in an exaggerated manner. Kidhi kuma nitie buru, lungi mang'eny. Kitiyo gi sabun moro, kiwiro mo flani, king'weyo gimoro, mago te lungo wengeni. Lingana, kamitiye ni, itiyo gi chemicals. Nitie gik manyalo lungo wang'i kumitiye ka. Omiyo magi te onge kaka unyalo wach te e TV kae. Nyaka bi wang'i ang'e. Inyalo nyise no tim nang'o? Odhir laktar? Odhi laktar. Nkech wenge shida bet mang'eny. First aid minyalo timo, ilawo wengeni, sama wang'i lungi ahinya, ilawo wengeni gi pi tap. Pi maler. Ilawo wengeni. Ken gima nodonje wang'i kata Kenya iro moro mano kalo kanyo, mano bro konyo. Lakini nyaka pimi, nyaka ing'eni ma ne allergy. Koso ma pi wang'o tuo. Koso ma en adhola machako. Koso ma en ang'o. Nitie gik mang'eny. To mano en mana first aid inyalo gayo godo, to gayo ok dhi konyi nikech kotimi pile mondo seche mosepimi no tibo ng'ini to kata ka en allergy mane mondo mibed kode mabor. Wantiere kod simu machielo. Nancy kan wuok Kisumu. Halo Nancy, penj laktar. Halo. Machiegni Nancy, penj laktar. Duok duot TV ni piny kiye. Na penji ni ya. Antiere gi nyathi. Ma samora mora ogine oero ogwonyo wang'e. To kata koko ogwonyo wang'e kamano to samoro wagi chwera pi. To wasetemo kwa olo yedhe gi. To yedhe mwaolo go. Sama yath oruma ni to problem no chako duogo, chako gwonyo wang'e to sama tin kendo pi wang'i chwera to rwaka angolo. Koro napenjo ni ma wanyalo thiedho nang'o? Kamano. Mano chala shida mar allergy kabisa. Allergy ng'eni mana kaka nawacho, del kata wengeni react in an exaggerated manner e gige environment go. Koro inyalo tim nang'o? Nyaka ing'eni shida en ka nyathi odhi kuma nitie buru, kata kodhi go abal, swimming pool, kata kodhi kata koluoke gi sabun fulani. Ka nitie gima inyalo neno ni ma ema thage ahinya makelo lungo no, iweye. Nitie mang'eny mar nyathi mok inyal ng'eyo. Ng'eni nyithindo tugo kila mahali. Omiyo mano mokwongo nyaka ielewa ni en shida mar allergy. Mar ariyo, allergy dak go. Allergy ochango matin kiti zaidi. Kisechopo teenage ka chakre higni 13 kadhi mbele, ma nyathi mong'eni kadhi kama kabiro kama katimo kama biro lungo wang'a oko lung. Nyathi matin kia mago, ringo kila mahali utugo gi wetene. Omiyo mago shida mabet. Lakini kanyalo medo, yien mitiyogo mag allergy gi. Nitie yien sana in adek. Nitie yath steroid ma control allergy ni. Nitie yath miluongo ni antihistamine ma control allergy be, nkech o suppress allergy no. Mar adek nitie yath artificial tears. Artificial tears nyalo tiyogo igni onge side effect.
Antihistamine inyalo tiyo go dweche kadha kapok ochako affect mang'eny kata dweche 3 4 5 6. Steroid daktari ema nyalo ndiko ni to steroid ema konyo ji sana. Ji biro nga irwa gibiro gi kikapu mar yien magisetiyo go ni allergy otimore kama. Lakini sana shida mwana no steroid go ema ji osetiyo go. Kikawa nyinge mang'eny ka lakini ntie yien ma steroid go kitiyo go kelo shida mar cataract, kelo shida mar glaucoma. To magi tuo ma waneno nga ma waseyango ji ma kana nyithindo 10, 12, 13 years mosebed gi shida mar cataract nikech tiyo gi steroid drops marach. Omiyo ok en gima nyalo dhi adhiya od yath ni wangalunga mia ok timre kamano mani ketho wengeni ma chieng' moro ibo juta ma ibo duogo irwa kok wanyal konyi bia irwa kata ka en allergy nitie kaka wanyalo konyore lifestyle lokore kapok odhi mabor kamano. Daktari awito jawinjo na machielo nen Kennedy no wuok e gwenge mag Nandi kata kamano wabotudore kode bang'e. Aneno ka thuolo ringo matek mokalo ok ang'eyo kwa dhi tieko chenro ni duto te nikech ne wang'iyo chandruok mar wang' mikelo kod sukari kata diabetic eye. Wang'iyo kacha ni onyalo biro e yore mopogore tek no siyud ng'ato gi tuo mar sukari to nyaka ng'i wang'e ni wenge ne chal nade. Daktari yiena mondo akaw sim achiel simb Nancy. Hello Nancy, penj laktar. Nancy, penj laktar. Hello. Machiegni Nancy, penj laktar. Atenjo ni ya. Penjina daktari ni seche moko ka anyalo kata to kane gi mora mandiko ni kanyo. To ka be dwaro ni asidi machiegni koro kanene ni po. Koro ama. Ok wawinji maber ahinya Nancy, ting'e dwondi malo matin kiyie. Anyisi ni ya. Anyisi ni ani seche moko yani kata gimoro man mabor kabisa. Anda. To kata TV kata mandishi moko mindiko pingo kadwa na ng'i maber ok nen na to ka sudo machiegni be ok ane. Chandruok nyalo bedo ang'o? En mabor ok one, kochoro ne machiegni bende ok one. Chandruok ng'eny. Ntie mana kaka no aketo wang' kacha shida mag wang' mopogore kichaka gi kio mambele cha nyaka ler machien mar optic nerve cha mago te nyaka pim nikech kiyudo kin mabor ok inen kidhi mbele kidhi machiegni gi gini ok inen mano nyaka ng'i leche sana leche maiye ka leche mar retina leche mar nerve ka nyalo siemo magi okel nga shida ahinya kidhi chien kata mbele kidhi mbele to kinen wang'iyo shida mag retina ka gi shida mar nerve to ber ka onene piyo kik bed ni gik moko kethore to en osebudho ko obiro kor wanyise ni kadi biro dibichon de wakony ngene mano gima ilita inya nyiso ng'ato lakini nyaka wanyise shida ni osebudho donge igni adi abich to dakni bi natiyo gi yien ang'o dhi ir daktari mar wang'. Message manyalo miyo jokanyanam kawuono dhi ir daktari mar wang'. Wantie. Iwacho ni untie. Daktari aneno ka penjo ng'eny ka mokalo to thuolo ema dang' tamwa nikech ng'eni pok wadonjo e weche mag thieth mar diabetic eye ok wamulo kata matin ok wamulo weche mag geng'o diabetic eye ok wamulo kata matin bende ok wang'eyo kaka ng'ato nyalo ritore seche ma oyudo thieth mar diabetic eye tiende ni chandruoge mag wang' mikelo kod tuo mar sukari kiyiena mondo biduo kendo wabiro tiek chenro ni abobiro wach mogik miweyo wagodo odiochieng' ma kawuono inyalo nyisowa nang'o? Anyalo wacho nang'o Ruth ung'ia wang' onge spare wang' en gin ariyo watiyo gi ariyo kidino wang'i achiel nitie tije moko mok inyal timo ok inyal usi ok inyal timo ok inyal riembo be mi shida ng'ogin ma ber ka itunza wengeni maber ipimo sama nitie shida moro amora ipimo kata ka onge shida kisechopo higni 40 nyaka pimi dichiel e higa mano kende manyalo wacho ponono ni ng'ato deher mondo otudre kodi daktari nyalo yudi kanye namba mar office 0716 158 106 0716 158 106 mano ng'ato nyalo gocho weekdays chakre saa 4 gokinyi nyaka saa 12 godhiambo imi appointment kasta nini
Chenro en penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Daktari erokamano makende kuom biro e chenro ma kawuono. En odiechieng' mokwongo to ni yie mondo mi bi imiwa puonj makende ni wengeni nyaka iriti. Kiwinjo chandruok moro amora ring matek mondo mi idhi ine laktar mar wang' to kik idhi od yath ni dhi nyiewo yath kendi mikete wengeni kata idhi od angolo ni winjo achiel ariyo adek nikech mano imedo kelo chandruok ne in iwuon. Nyasaye nochwe wang' maber, omiyo nyaka warite maber. To kokethore ringi dhi ir laktar. Nyaka kendo odiechieng' machielo kabokeno ni chenro mar penj laktar kaka Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Erokamano nyamata en Ruth ka duoko erokamano ne jogo picha magwa, erokamano ne producer marwa Papecho Koth, erokamano nya Philip mano director marwa. Taka achiel kodi ni jahera mar chenro ni. Nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masani.